mako ganda moko mabende no okinyi makawuono. Zablon Awange, an kuomi, iwinjo kanyo ote madonjo e konde gi duto, oganda nigi penjo, ta ahinya kaka indiko jopuonj mawuok e konde mopogore opogore. En ang'o minyalo wacho kotenore kod weche gi duto kod ote mag joneno wagi? Erokamano Cleophas. Kaka wawacho ni puonjo en a noble profession. Kamano. The fact ni sirikal mar Kenya gi jopiny sani ok ne haja mar chulo jopuonj ok nyis ni ok en noble profession. En profession machon kabisa. Yesu wuon mane jawarwa ne en japuonj. The fact ni Yesu ne en japuonj nyiso ni koro puonj no pod en noble profession. E pinje maloka kaka Europe gi America iyudo ni japuonj omiluor ma mondi puonj kata ECD to nyaka ibed kata gi masters kendo ichulo gi maber kendo idwaro ng'at mokalo moyudo gik miwacho ni A kata A-. To e Kenya kae tiyudo kata ECD noter ka county government, to county government be moko depend gi kama intie, moko ok ndik jopuonj, moko be nitie shortages, to kuondego ema jopuonj thagre kabisa nikech ipuonjo nyithindo matindo. To gimomiyo wadwaro ni shortage kata nok ma jopuonj ni obed dealt with en ni kuonde moko be nitie gimiluongo ni special education. Kar special education kae e bade ma Kisumu wan gi special education mopogore opogore. Nitie Kibos School for the Blind, nitie Joyland Physically Handicapped, nitie Lutheran for the Mental Health, to nitie mang'eny moko. To koro ka jopuonj nok kuro iyudo ka nyithindo gi be imiyo gi raw deal, ok nyal konygi nikech gin gi special needs. Koro emomiyo wakedo ni mondo jopuonj ondik e yo maler. Janeno moro wacho kanyo ni mibabi nitie. Wan kaka union wasekwedo mibabi matimre e puonjo kae. Emomiyo kata ndalo manindiko jo JSS nwakwedo wanasiasa moro nitie MP moro mae Mount Kenya nondiko advertisement nodwaro mar vacancies e constituency mare. Wasekwero Nancy Macharia ni owe involve josiasa e ndiko jopuonj. Nikech wan kaka union ma jopuonj keni utigi kupet nwakedo kane bedo gi new constitution the year 2010 bokaw jopuonj owe national government nokoterwa e county government apart from the ECD o kaka thieth manotere e county government osane gi shida marach. Nitie Ministry of Agriculture magolo tere e county government. Wan wadong' e sirikal or central government nikech nwang'eyo needs wa central government ema nyalo deal with. To kasa ni okeopo kama MCA kata MP ema koro dwaro ndiko jopuonj mano rach. Asewacho kae ni apart from the advertisement manindigi MP ma central chande mandiko jopuonj, recently nwaneno ka women rep ma Bomet pogo ko tese mek ndiko jopuonj. Mano is just one in a million. En berberi nopogo adharani. Nitie moko mano kopogo adharani to nigi barupego. Koro emomiyo wachich wawacho ni wadhi konyo Nancy Macharia yudo pesa to obende nyakutigi pesa no maber. Ndalo moko no appear before the parliamentary commission po penje ni pesa moro no mi ma promotion. Ere gimomiyo ne poki promote jopuonj. Notame duoko. 74 billion masani odwaro no ibiro miye. To ka mwawinjo ni kendo pod pesa no itiyo godo mar miyo MPs kata jo kabila moko makoro ndiko jopuonj. Nwan duo Nyanza kae to nyaka warit moro mar advertisement. To moko kuonde moko to MPs gi MCAs iluongo gi kando timiyo gi barua mano kendo wadhi kwedo. Wadwaro ni puonj odog kaka ne nitie ma jopuonj indiko ni shortage nitie math physics to itimo advertisement mar math physics no iskundino. Ok ni koro ka en math physics tilo ke CRE history nikech ng'ato nigi watne moro madwaro kelo kanyo ma CRE history. Oketho puonj. We need TSC to be restructured. Wadwaro ni TSC obed gi jok ma adiera right from Nancy Macharia to jok man piny kae ya human resource. Kikwa winj mibabi e discipline to kikwa winj mibabi e ndiko jopuonj. Nikech mae dhi golo chunji mang'eny from puonjo. Remember ni puonjo ene course modong' jok ma thin. Ok ibiro nyithi jok ma dongo ka puonjo sani. Gibe ging'eyo ni sani puonjo dong' ni wan jok ma middle class gi jok ma poor, jok modhier nikech wan nyithiwa ema koro nyalo dwaro kama giyude tich mapiyo piyo. To puonjo ni emodong' nikech wase streamline wan kaka jo union. To wan de kaka jo union wakedo ni jo puonjwa mondo gik moko otime kare. Ok wabiling ka gik moko timre marach. Erokamano japuonj. Ka somo is going to the dogs. Wa nyaka wakwer ng'ata kata obed mana ker. Okwabiwuor. We are not going to negotiate in fear and we are not going to fear negotiations. Okwabiwuoyo kwa luor kendo okwabiluoro wuoyo.
on issues affecting jopuonj, wan kaka jo union wabiro nyono tiende wa to wacho japuonj nyaka ndiki. To japuonj kosendiki, japuonj nyaka mi msara maber. To ng'ata mayudi kakao msara, kakao mibabi ni monde kondik jopuonj, jogi onego ter od e court, otergi od bura, ong'adni gigi ne doho kacha mondo twegi. Nikech jogi ketho somo